Kanisa mar Anglican Migosi Ole Sapit kawono niendi ne ogolo ywak malich ahinya ka giwacho ni oganda jo Kenya winjo matek e weche gweko mag nengo mar ngima masani koro idho sidang. Kane giloso ne giwacho ni ber mar mondo mi koro sani endi piny owacho ng'iyane weche gweko mag usuru tabe ne ging'iyane weche gweko mag hola mokmuomre masani koro mi oganda jo Kenya kadhe weche malit machalo kama endi. Ole Sapit kane loso ne ochuno nowacho ni ochuno koro nyaka piny owacho dog piny mos mar mondo mi obede mesa kendo ng'iyane kaka ginyalo konyo oganda jo Kenya. Oganda jo Kenya mathoth sani endi koro kadhi akiriki higa chiedh nadi malich ahinya e utegi nikech ok ginyalo yudo gino magichamo kata maginyalo keto e igi kaka onego bed ni timre. Ma endi en ywak manowuok sama bende koro jotelo go mag kanise nogo duondgi piny okang' mokwongo mar mondo mi gilos ne oganda jo Kenya. We note with deep concerns the high cost of living due to increased cost of fuel and other food items in the shelves of our groceries. We urge the government to urgently offer practical and effective interventions, including reduction of many levies and taxes to fuel. The government must realize that unless the burden of the poor is urgently reduced, our people will not thrive and have dignified living. Such situation cannot be ignored because it portends suffering, and a real possibility of conflict and strife will be a reality. Let Kenyans live within their means is our call to every Kenyan, that we work hard, but let us also budget wisely so that we are not overspending what we don't have. And that is our urge also to the government, that we should not overspend and overborrow, so that we all live within our means. Let the country do everything possible to apply available resources prudently. We can reschedule, for example, capital investment projects until such a time when we can afford or when our budgets allow.